Ramogi migao mar arita Dr. Raymond Omollo onyiso luore wi ohala mar yedhe ma meroji kod tiyo asasa gi yedhegi e apaya ma Nairobi kochomo Mombasa, kolero ni en gima koro hinyo ngima rowere e kaunti ma Machakos. Kaluore gi Dr. Omollo, uso mar yedhego e apaya maduong'no osehinyo ngima rowere mathoth ka nitiere jomoko matiyo kod kwan mathoth mar rowere e timo ohand yedhe ma meroji ataro mar chik. Omollo jiwo ni sirikal dhi tiyo kanyakla kod jokanyo e kedo kod yedhe ma meroji, ahinya mago miuso e apaya maduong' ma Nairobi kochomo Mombasa. We have the challenge of drug and substance abuse. We have the main highway here. A lot of drug trafficking is going on, and we have agreed that we will work closely with all the players, the business community, the leaders, the religious leaders, so that we completely eradicate drug and substance abuse. And those who want to profiteer from this, let them look for another business to do. We want people to make money, but it has to be legitimate money. Otherwise, we are going to lose this generation of young Kenyans, and it will not be acceptable that we sat back and lost a generation because of a few individuals who want to take advantage, whether it's because we're grappling with the youth bulge as well as unemployment.